mami awero venda nyadine meno Yesu to be. Yesu to be adier meno de donjo. Adonjo baby kare ne imaka. An ka aseriti chakro kinya ema koro sani na ka piny koro imore. Omera donge kaka nwa dhi e bura. Nani ngadhi kate barasa. Sisto keto wagi mbaka de en bura mapinye maru. Sisto keto gi mbaka. Mbaka marang. Dongo miwa nyaka gik moko kanyo donge na wuok. Na mi ga pesa. Nadhi omo mogo mondo wated ne nyathi ochien. Donge Nyasaye to kata moko donge omiyo wagini ma omiyo wani watigo maber. Mana Ma giluongo ni CD. Omiwa. CD? Donge wacho ni ma CD mar thum koso mango, koso kondom koso. Kondom. Giluonge marach rabolo moro baneno komiwa kama tatero ne akelo ne nyathi. To gi pimo dho momiwa chupa. Donge ne en nyiero kama mano pimo kako nego tigi CD. Tapenji nya mama, koro en nyiero to mogo midhi kelo. Sani kok wadwa tedo lunch koso sani wadwa tedo saba. Donge pesa no ema wachango, no wacho ni nyaka chang pesa. Yawa donge ni 200. To kidonjo kapok oyudo bete group nyaka chang pesa, ema chango 200. Apenji, inyalo dhi osiptal e seminar gi pesa ma mini ng'iewo go mogo. Deni wacho ni register kilo raboyung. To koro ka mine wetena ni mi kipuonjo wa kako onego wadag e chuoyo. Kako onego da ero. Osepuonji kaka idag e chuori wacho maber. Dongo puonjo wa makata dak kaka idag e chuoni biro chamo kaka chungo. Ok ni chamo donge mano koro puonj mapile. Kaka ahero puonj mapile ne biro chamo kaka chungo. CD to isebiro ke raboyung ero sisomi mogo onge nyathi oda nyathi ne ot. Ibiro chame kaka chungo. Koro mago gik mapile ma ing'eni ket ji nyanindo kata dichiel. Ni gima ber kama ko mi ng'ato sipitali. Koro mago gik anyalo nindo kech dichiel. Mondo adhi aluor pap gi gima system mini dong. Ok ochuno nyaka luore kawuono. Kinyi dhi manyo tibiro wachiemo to koro papo chakra gira. Namalo an ok ahero akoko. Ing'e maber tije matiyo an koko kadwa. Gino ok nyal cham kaka chowuok nyathi nitie. Manyama nyoru gi michama kata tramba dara we nuodni. Dar to kanyo to pok nuachopo dar kanyo yawa. Sisters masani puonjo ji, miyo ji gige luoro pap. To donge mama no wacho gino maber. Tami pesa mar mogo. Nyaka ji ne register. Be we going then account 200 shillings. Ai, swali. 200 shillings. Ya jomoko ne golo kata 500 na ywagora ni mar mogo. Awe go tonje. Ni register kamika mpira. Mar luoro pap. Adino donga urek. Yawa to koro wuon bebi dhi kanye yawa. To matek manade ya chuo moko dak tek godo yawa. Koro dhi kanye ma watu wan kech kanye okidhi nyiewo mogo to pesa to no chuli. Yawa da chama go gi nyathi rabolo mabiro ka